ma dialogue en ga ni udhi bede kacha to rubber stamp to gidhi chung political class kata mana joten piny kata mana government dhi chung to wacho ni mae gima wachope. Append your signature whether you like it or not. Dialogue mae kam wachope nikech nitie political parties. Koro iyudo ni ionge recall back nikech nin part of the committee to mane gima committee o resolve. Koro neno ka rowere nyaka still push. Ji nyaka bede street lakini be nyaka wacho ni kata ka wane street jogwa moko be nyaka ore dialogue. Koro iyudo ka is two ways. Ema dhi konyo. Koro nikech ni penje paro na aneno ni the only way is ni wadhi dialogue. Tok ni asiro gik ma government wacho. Tok ni asiro ni government is a good government. Awacho ni chopo ga seche moko. Mirango ni the country is better. Kech waonge any other country Joyce. Jiadi manigi passport. Maka pinyo kethre to you can get out. Kata mana Uganda be ok bidwaro wan kech jo Uganda government neno ni wan. To pinje ma oko be nyaka ibed gi pesa moro. Nyaka ibed gi pesa moro. Koro wadhi kuno nikech jo Kenya sani ku winji ni ja Kenya to government wacho mana ibiro come on inside ji. Mondo chak tulo e piny. Koro we have a bad name, be wan gi good name wase inspire. Koro piny wana mana gi Kenya ka. Emo mineno nitie seche moko ma we can push to nitie seche moko ma wadok chien wacho na kama koro chope ni waketho piny. Wach ni mogik Orogo kwa tieko. En mase wacho ni atieko ni ka wacho ni dialogue is important. I insist nikech ang'eyo. Nikech nitie gik moko wase solve mana ka waloso. Nitie gik moko wase solve mana ka wane street. To wase bede street to government ose winjo ose kwayo ni joma ng'anyo nyakubed piny ma uchual leaders u. Awinjo ka janeno wacho ni nitie ji adek. Nyinga dek ma but okinyal ng'eyo ni magi the leaders ma Gen Z dwaro nikech gisewacho ni gin leaderless. Koro tek ng'eyo. Koro nyaka gibed piny ma gimi ji mwelekeo mar who is representing them in these talks. Mana ka gidhi mbele gi ng'anyo. Erokamano ahinya Daniel Orogo kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi wabed kod twak mong'ith kotudore kod gigo duto mosebedo katimore pacho ka. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mar okinyi ma kawuono. Evans nyakwar Janet Onyango bende wacho kae ni the problem is in our country is politicians. They love themselves. Mane momiyo kinde ka kinde Nyakwara Ramogi Ajwang' iwacho ni onego bed ni wang'iyo kata wanono jotelo ma waluto negi ombulu. To gisani jopiny oseriekore kendo ber kwa ng'iyo mano yiero mabiro mar mondo mi wabi wayier jotelo mabiro tiyo ne jopiny e yo makare. Gikanye mochopo gode giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny Okinyi ma kawuono wakaw yoyo madundo bang' yweyo tibo bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi jai lieta. Kik idhi mabor. Tugo koro eka iyo chacho. Party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni waketie pile wacha. Ni ane ngima nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata letre jiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Kero joma hero walo. Kero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo.